daktari, gigi duto kama gintiere kendo ka gidhi, gibiro kalure kod timbe dhano. Machielo, mwanyalo wacho Mana kinyalo winja, nitiere penjo moro kama bende adani wakoni kapok idhi kata nyime. Kendo karka nitiere timbe dhano, mwawacho ka ni mokwongo mago mag pur, kembe mantiere alwora mano mar thoe, mano mar nam lolwe, kod jogo ma bende tiyo kod mwandu mopogore opogore mantiere alwora mano mar nam lolwe. Timbe dhano gi ok wach ni gidhi dok chien e samora mora mabiro mbele kae. Oganda dhi medo pur, oganda dhi medo tiyo kod chemicals gi kata ka gitimo gik mopogore opogore. Ere kama resruok nyalo bire nikech chal ka gima wan dhano, wan mohinyore wan wawegi kalure kod gigo mwakete nam, kae to bang'e wachamo mwandu bende mawuok e nam kama gintiere karka. Rech mane kej kod mago monge kej, giduto giyudo kute machalo kamagi. Dhano bed kod lokruok mar tim e yo machal nade mondo mi waresre. Togo bende nitiere nam ka. Miwacho ni keto nam bed maler. To togo ni bende kori ng'ado mondo los par. Paro nyuola ayudo ka par iloso alwora mar Dunga. Mano mantie alwora mar nam lolwe. Tiende ni owe los par. Owe tim activities get e tie nam. Koso time nade. Aparo ni nitiere ng'ukruok matin moko winjre maber. Sani nyalo winja? But awinjo wach miwacho ni to alwora marwa mar Lake Victoria wan gi kambe mopogore opogore. To kambe ma wan godo go iyudo ka their waste product gichiko mane nam tir kendo gichopo nwa e nam. Konyruok wan godo kendo konyruok nitiere ma wanyalo timo mondo wang'i kaka wanyalo konyo situation gi. Currently nitiere study na matimo mar waluongo ne phages therapy. Apart from tiyo gi chemicals mondo wa disinfect godo waste mwakelo, wanyalo tiyo gi phages therapy mondo waste wa mwagolo e factory madhi e nam wanyalo thiedho gi with phages. Nikech as per WHO iwacho ni in phages therapy the phage itself almost 85% environment contain phage. Koro phages gi gine mwanyalo tiyo godo, thuolo pod nitie mwanyalo ng'iyo kendo wanyalo unite together gi the factory, even with our ministry, mag health, ministry, mar agriculture, and even ministry, the public health. We can come together as a team to monde wangi the future mar ogandawa. Nikechi wach buok ma an godo maduong' ahinya. There is an alarming projection ma indicate ne come 2050 annually AMR related death thoe mawuok kuom resistance magidhi mwatiyo godo nyalo rise to 1.91 million with a total mag thoe madhi surpass 8.2 million globally. Koro Africa itself will carry even the day. Kenya itself will also carry the day. But kapok wachopo kang mwachopo mar bedo osiptal to wayudo jotuowa man gi multi drug resistance ne koro wang'iyo gi norito mondo githo. Dong wanyalo konyo gi sani? To ere kaka wanyalo konyo gi sani? Wanyalo konyo gi sani mana kwa duokore wan wuon penjo ni. Is your environment safe? Daktari, that's the main thing monego wang'i. Erokamano ahinya penjo gin penjo